Riwruok mar Lakteche KMPDU dhi nyime kod romo e kindgi kod piny owacho e wi ng'anyo manie odiechieng' mar 55. Riwruok machielo mar Kuko to ne kawuono ne pod obago ng'anyo e chuny boma ma Nairobi kaendi bang' riwruok mar Governors choro twak margi nyaka juma manyien. Judith Omondi ni kod ler mar wachni. Ndalo achieng' bang' doho golo chik mondo mi riwruok mar Lakteche gi piny owacho oket winjruok mar tieko ng'anyo, romo chakore odiechieng' ma kawuono kendo e kind riwruok mar KMPDU kod piny owacho. We have a return to work formula that we believe befits calling off the strike. But then the government, both the Council of Governors and the Ministry of Health also have return to work formula that they feel that they befit calling off strike. So we want to go sit down and analyze these particular documents so that we can come up with a common document that actually complies to our collective bargaining agreements and addresses the issues that we had raised as a union that has made us to be on strike for now 55 days. Jotelo mag KMPDU mane twak kod jofwambo kapok gidonjo e romogi koni piny owacho ema kelo ywaruok e tieko ng'anyo kinde ka kinde ma gibedo e twak ka gin gi koni gi kore mar dokie tich. We've had engagements before where we will agree on things and then disagree on timelines. But it based that the last two engagements we had, there was more of a stiffness in that they could not allow opening up of that return to work formula, which now has been reopened for discussion. Riwruok machielo mar Kenya Union of Clinical Officers, mabende ni odiechieng' mar 35 mar ng'anyo, bende odhi nyime gi ng'anyo mag gie chuny boma ma Nairobi, bang' romo margi kod riwruok mar Governors dhir nyime nyaka juma manyien. Na wakatuita kwenye mkutano leo, lakini ilipofika jana tulipokea simu tukaelezwa kwamba wameitwa State House na hawata kuwepo. Wamesema tuendelee na mgomo mpaka tarehe 14 ndipo watapatikana kwa ajili ya kujadiliana. Tuko na hiyo barua kwa sababu kutokuwa kwenye meza ni kumaanisha mgomo uendelee mpaka siku ile watakapopatikana. E kinde dwaro apar mar riwruok ni dwaro en ni mondo jochiw thieth mane ondike yor orak e kinde midhusi mar corona ondike yo ma ongirore. We are here today also to stand against wage reduction. Because what the government is doing by reducing the salaries for the internship is a scheme to reduce the wages within the health sector. They want to reduce for the interns, and later those who have accepted a lower pay, they're also going to accept a lower salary. It is a bigger scheme. It is a scheme to indignify, to disrespect, and to impoverish health workers. Ng'anyo mar Lakteche mar KMPDU ni odiechieng' mar 55 poni twak ok onyago lemo. Jodito mag KMPDU koni biro chunogi mondo giwene doho otim ng'eto mabende biro mana dwoko gi e tich ka oseketie tim. Judith Omondi, Ramogi TV.